Nyakoro moge jwango ya ureke no machiegni wantiere karka obedo weekend makado bedni wakelo tugo ni wakelo weche mag tuke godhiambo de wachako mana kaka ni good evening to sani kore mana good morning iwacho ni Aston Villa yera chak mana gi Aston Villa gi mano timo ne Arsenal ne koro moge jwango wacho ni macha gocha chiel malit kato Arsenal loyo gunde moko to wacho ni maka offside ma odonjo samarach ma omako offside ma odonjo viaro timo gi tim cha wacho ni odiochieng ka odiochieng viar mako tim achiel to lwar go piny marach mano bene kudogo pachoka debet ni Gor Mahia tugo ko jony gi jony kosango matimore tielo mokwongo first half gituga to ka chopo second half ko gichier kendo bende mano ikit tugo monego bedni tugo kod jal mageto kao loch e league ma pacho kae mano Gor Mahia nowuok amodhi gonde ariyo kuom ariyo ka gitugo kod Nzoia Sugar ne gintiere lap mar Raila Odinga Stadium mano estadio di Raila Odinga iwacho ni ka idhi pinje mag jo Arabu kacha giwinj kichak luoge gi ni mopogore jok mawacho dho Faransa bende koro setiso pewa duto te maka Kakamega chawijo ni sahil luogo bani estadio di Bukungu kamentie Bukungu to bo ber gi French adier ai kono apachi okinyi maka uono weche tuke thoth mano motingo nyaka masira midhiero mapodo mako tim no mano mar AFC Leopards sera ngati nyaka sani poko chung motegno kata kod ok ndi coach manyien magod mathoth arwakni machiegni odiochieng makawuono matuke mathoth bende timore kor gwenge wa ong'e maber ni rusa osechako nitie tournaments migoyo mopogore opogore ornwa ote sani konwa ni gen mage to gitimore kanye wakone oganda mondo wuogo biyo siru kata umiyo paku okinyi makawuono adhi bedo katai e chenro makawuono mano mag nonro mag weche mag tuke kochako sani sa achiel nyaka rom kata sa ariyo kapok ang' watieko mondo chenro mar kaka wanene chakre sa ariyo mar okinyi adhi bedo katai nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokiew nyaka sango kawuono ntiere gi wenda ya wuod luo kachiel koda kanya onagi montiego kar kachiel kachiel Willis Odembe kachiel koda ka Jeno Lale oyawre kuno machiegni wachak gi aken ja Manchester City ang' okono koso ja Arsenal koso ja Man U ang' okono selala ahinya beni thuolo ni kilala inya duogo ka Man City ostimo maber ahinya milokri inya bedo kae nin ja Man U ka nitiere kar kati duogo koro ke ja Arsenal aya Jen oyawre kendo machiegni kendo oyawre Cleo kawuono yie ni donjo na lakini onge matek podi ja Man U niwuok ka wan kodi Man poda nja Man City ok nawacho mana di an fan on loan ya in fan on no loan can serious kwani ujui jokes ya jokes beni sani jo Man City kokori ni jamani kokori ni odar en adier nikech juma mokalo Willis nowacho ni neno adhula ka iketo moma masin mar pimo pressure wan gi pain killers yadh wich bar moro ni kanyo juma mari bedo nade thuolo giduto ka isibedo kirango kata weche mag tuke kentiere juma ni no bedo gi no kotegna ahinya nikech kang'iyo Gor no chwanyo chunya nikech aparo ni Nzoia ne tim manoro pobed ni waloyo aya kang'iyo Manchester United macha no gowa molawa ne tek mano mora ahinya to neno ogo Arsenal at least liecho wuok e wiyath ogore piny matin Sekafa under 18 nyithiwa nyalo wacho ni notemo kata bed ni nok gikaw kikombe lakini ne gitugo maber poch gi pak kuom tugo maber erokamano ahinya Willis Odembe machiegni weekend mar bedo nade weche gi mag tuke mage mineno kacha ma omori gi moko mori ahinya moko mori be manyaka wamed kaso moko mori ahinya en mane okay era nya Cleo amosa neno Jen kuom dalo mang'eny obiro to kobe obiro ka Man City mane ka kaka jiwo ga en fan on loan jiwo ga naka mane no kaka osechako odhi on loan then nyiewe odhi adha kamano wiki nyoko ok bera nya nikech kan wachako gi joma nyiri it's very unfortunate ni wago games ariyo to wawito penalty mado kade wago jogo to wan kucha bedo wago gi to wan wawito penalty jakwa dhi ke kafa under 18 ogolwa final winjo ka jomoko wacho ni jo Uganda chiwe mago ato okapar ni en kamano wachakwa bire weekend ka Gor Mahia godro Real Madrid no godro to Arsenal no diam lakini gimanyo mora ni nyodiam Manchester mo laudo koro mondo minya nind kamor kendo no loko record daka mogik lakini onge gimo sekethre nikech ka koro bena chiyo gokinyi to nakane tiun injili kalo to na winjo ka puonj mokinyi nya winjo ke wacho ni ka shida ma intiere koro no ok bi budho kanyo nitie ber mbele inyalo wuoke koro nyange ni akata Arsenal kanyo go 1-0 no
pod ang'eyo ni mbele to ok ni marach. Kamano kaka nye weekend na orumo. Aya, nokora moge jwang' into mari obede yo machalo nade. Iwacho ni okinyi ma kawuono weche thoth ahinya. Bende penjo mapenji kacha mbui. Moda ni bende duoko achiel kachiel en ni nyaka sani Gor Mahia osegocho e yo machal nade. Bende mor gi chung margi e ligi ma pacho kama keto gi thuolo mar namba 1. Kata kamano ote wacho ni gimero mana donjo kar kae nitiere mago ma igoye e gwenge ma Homa Bay ma bende nyaka sani wacho kanyo ni nitiere tournaments mopogore opogore ji odok e gweng' kendo mondo mi girang ni ere kaka ginyalo tugo gi e yo makare. Ang' wakoni mago bende mane kinde ma wadhi nyime kod weche gi weche mag tuke. Ma bende wamedo mana nono kar ka. Koro nyakura moge jwang' kolose weche mag Sekafa kama e kaka duoko bende ne ochalo mano ka irango mano ma Sekafa Kenya kod Uganda nochopo nyaka final mano mag tuke mag Sekafa mag jogo mago adhula mantiere bo higni 18 kendo ma duoko Uganda noyudo loch gonde 2 kuom 1. Gol mar 2 mano mar Uganda ne olo mano extra time mana nyiriri machuok bang' chakruok mare mane manokelo loch makamano ka onene kar kanyo mane kit tugo mane ntiere ka jo Kenya noyudo gol margi mokwongo Uganda oduogo goyo draw margi neno kanyo kitugo mane Cyphers owuor mano magocho Mofa mano mar engineer captain mano mar Harambee Stars Michael Olunga. Uganda ijoloch ma Sekafa mano kata bang' tuke makamagi. Achako kodi TM iyude yo machal nade kituke mane koro duoko bende wuok mano buogo jo Kenya mane gombo yoro duoko maber mago mag Junior Stars. Leo nye duoko nyok ober but kineno organizations mar Uganda gi Kenya all along osebedo gi pogruok kendo nitiere kaka ni gin ka gi some seriousness moro mpira moro amora ma gigoyo jo Uganda go kata ka gigoyo senior ineno ka gigocho kata joma nyiri gin ga serious to aparo ni game plan marwa nyok odonjo maber nikech wasebedo kwatimo maber to aparo ni onego beni kaka wago draw mwadhi e penalty semicha onego beni coach aparo ni koro coach ne paro ni mondo oket je kibet gi ni e bench ni koro mondo dhi oneg game aparo ni ka gikelo gi mondo ginegi game to yudo ka joka tayari bendo osedonje joka osemako mach jo Uganda. Koro aparo ni game no koni ni maber ne game plan mar coach no kodhi maber to naneno ka jo sana wacho ni jo Uganda dongo aparo ni kileo jo Uganda ok dongo en mana kalore kit chiemo ma gichiemo to gin joma mpira giero sana kirango kaka gisebedo ka gitimo gigocho e Kenya ka. Ndalo moko ne ntiere mane ka wagoyo Gor Mahia youth under 19 gimoro to nitiere player moro nitie Moroni youth to ji nosika ma jowa nosika ni awa ni matuduong to ka wachopo season ma iluongo ni nen KPL under 19 ne nobedo sponsored gi jo Super Sport. Ka ne wadhi e season mar 2 ma kendo wadhi gocho player no wakawe mondo strike nwa kendo no kaneno ka koro chako wachi ni kuro duong koro kendo ni wacho mana kijana ma pod tin ma kar mana janda 15 koro aparo ni mago bende gik moko ma miyo gande nyithindo chako bedo gi golo timing onego be ni fans bende onego be ni miyo nyithindo mijingo wach moro ni kisenyiso ni yawa ng'ani gi ng'ani ichako timo comparison iyudo ka golo nyithindo nikech nyithiwa ge bingine joma tindo gibe gine internet iwacho ni yawa wadhi na romo gi nymuoze koro nitiere kaka luoro no mokwongo bende donjo nu taparo ni ne game plan ema nok odhi maber but gitemo makapo no nyalo maintain the squad taparo no nyalo dhi maber kamano jen tuke makamagi no kata pap no pong miwa mana paro kantie kar kanyo kotenre kod kaka ma fans no wuok ma opongo Kisumu tuke ne chako saa 8:30 saa 4 mar okinyi saa 3 jino seponge pa mano temo nyisi ni jo Kenya pod ohero adhula to adhula ma joma tindo pod ywayo ji to king'iyo kata tugo mar Harambee Junior gitugo maber molo senior to an pod oka agree gi Willis e wach mar game plan nikech king'iyo kocha marwa kano dhi e game no
nobiro gi plan nikech defense noketo kanyo, meaning ni nonge ni team ni en team motegno. Uganda ok en team mitugo go. King'iyo the first 20 minutes ne watugo maber, lakini e diere kanyo nitie kuma ne walale. Aparo ni nyithindo gi noduogo luor, to nokripo bed ni giluor nikech fans ben iwacho ga ni fan number 12 ka in gi player number 12 e toke kacha mago fans noripo bed ni miyo gi mijingo ma mondo gilo tugocha. Lakini jo Uganda nobiro kaka ging'eni jo Kenya ging'eno chawa nikech ing'eni nitie chaya moro mabe wan go kaka jo Kenya gi Uganda. Jo Kenya ging'eno sechawa ga minga. Jo gi gimodwa timo gi wadwa dogo ni ka one physical. To ne gibiro ka gitegno. Jo Uganda dongo. Okinya PM gi ng'ama chamo matoke go kinyi tini chamo sausage. Ok unyal romro jo gi jo motegno. Kwa hivyo kudhie tugo kacha joka nen physical at some point, lakini wan kaka Kenya paro ni ne wabiro mwabedo maluor emomiyo no lower extra time, lakini nyithindo go no tugo mabero kwa nyachayo ge. Taparo ni Kenyans as a whole wahero tugo kendo kaka ji no wuok na paro ni kate Kenya Premier League ripo watemo mondo waduog fans e pap mondo fans oduogi. Wache mag koko ma jo fans mag Gor nyalo bedo go mamiyo ji ringo weyo bire pap mago ripo wagoli. Lakini aparo ni tugo mase kafa mane wan gono no nyiso ni johera wan kaka jo Kenya wahero tugo mar adhula. To jo Kisumo wagoni gero kamano nikech gin mane gipongo pap kendo ne ging'eny kanyo. Matene ni jo hera adhula. Ang'eni chegni wacho ni yudhe ne ni kanyo. MATEK. Yudhe no kokoso nikech japuonjre margi nitie kar kanyo. Mano oluocho mal. Mabe nitie kar kacha magocho ne Junior Stars. Mabe ne do thuolo mar donjo. Mane tielo mogik. Mabe ne kane adhula chomo kacha karumo. Kendo kileo kanyo kenyalo nini kama jen wacho ni aparo ni ma koro is a high time ka wanyalo donga manyalo lobinwa mondo Kisumu nikech nyaneno style ma kandas 18 emapong style bilacha what of kwa kilo cup of nation jogana gocho kata gi Kenya kanyo donga paro ni bai nitie joma nyalo mna ninde pa e pa to bengeni matan mana nini koth no go chwe kono ne chal mara alap ma estadio di Jomo Kenyatta kada estadio di Bukungu ne rach kane kane Tanzania gocho Uganda bendo gocho kacha kitugo mantie kar kanyo kineno kit pap mantiere godo bende wacho ne moro manya bedo gi nyadhi moro ko wacho ni ero Kisumu gi Bukungu nigi jo era mag adhula manya chopo kar kacha bende papo chopo e kiwango manya bedo kacha drainage nitie makare gik makamago manya bedo kacha manya mi wachne AFCON bende koro tere e county mag Kisumu no kantie gima nyaka sani bidding stadiums kata alap mag tuke monego bedni idhi bage Kisumu kod Western pod waonge kanyo to pod waonge nikech king'iyo kata level marwa stadiums go pok ochopo level to gima mecho ni Uganda ohewa ng'iane stadium ma Uganda sani gini ng'eni gendelea wan pod wan gi siasa ma waboloso tingeni ndalo bende dhe kuna paro ni kaka Kisumu ripo wager stadium moro maber ma standard ma kochopo ni tuke biro to kata johera ko biro kacha to johera mang'eny nyalo donjo kacha maber ma gibed mokwe mo gibed gi tabu moro ni kae ni ok wadhi romo nyalo bedo gi stampede gik makamago kuna paro ni stadium ma Western gi Kisumu ripo bed ni sirikal donje mondo gine kaka ginyalo gero na stadium bende sirikal osetimo madwaro mondo mi alap gi bende oket gi moro makare nyabedo ni mai na chiel kuom gigo mane rango wacho ni assignment bana gino manya bedo ni irangire kaka nyalo bago tuke gi mag mutingo pinje Afrika ma uge kod mago mawuok madiere ono kanyo kako bagi nyaka sani ka orumo omi puonj mane ma sirkal pontiego kaka oinga ma dibeni gintiere kilewe nge kirango East Africa as a whole pod wan chien nikech kirango to gigi yudo mana ni capital city emani kata pewe mokare kata kirango kata mana Uganda yudo mana ka in pewe mokare okende to mana within the nini city to kirango town moko gi onge ineno koro mane nini marwa monego be momino kata kimiyowa cup of nation gi timiyowa godo gi pinje adek nikech kiyude moro achiel kocha yudo moro achiel koni yudo moro achiel koni ineno kata ariyo to de be ni wan onego be ni town gi is a challenge to the government gite mondo send government sirikal maduong' mondo konye gi county government ka beto county ka county gi kata ka wanyalo de kata county moka beach gi stadium man nikech maka tingeni koro en mana ni koro kaka wan pinje man gine waluonge ni stadium makulungo ni grounds okonego be iluongo ni stadium lakini koro kaka wan inyuolowa e Africa wan kamoro amora migoe mpira makata sani koro wan gi pap moro dalawa kocha miluongo ni Nyilima nyone bwana wadhi study ineno to en kata gima kata playing ground koro yudo ka mago gin challenges monego be ni sirikal rango nikech adier kata kirango nchane naneno game bungu macha ne ok onego bed kata ni mpira no onego bed dhi mbele nikech bol go yudo ka jatugo okuongo ting'o mpira
korko goyo mateni biro ok onyal goyo surface ok onyal ginene but aparo ni ok wanyalo wacho nikech wan pinje Afrika gik moko timre mos mos to wanyalo kwayo ga serikal maduong' mondo otemo niniwa otemo nikech kata kirango kata sani kata mana Homa Bay dhano mor sana lakini kanya wuoyo gi coaches moko kanyo to giwacho ni nitiere kaka pauno ok onyonre maber koro mago ting'eni mago to koro gik miloso ka ji dhi yudo ni en sponji matin ka jatugo nyono to tiende dhi piny koro ywayo nini then nitiere kaka koro yamo moro bentie maringo kanyo mok nini but mago to koro gik matindo onego beni ok walose komondi koro kwarango challenges bilago to gima tamania wawacho ni walo stadium so stadiums gi koger gi tema pod watere crusade watere banjo ere kaka stadium gi bobedo mondisore Kasarani ne waneno kae ni kidwa tere crusade to nyicha wane mowacho ni ogenwa Kasarani to standard mondo wabed ni inyalo tugie tuke madongo dongo nyayo the same kuna paro ni jotendwa gibore poka mpira masira saparo ni serikal be wacha adhula ni gikete mayom yom oko tegno nikech stadium moko po be ni gitukete gik moko gilo stadium moro minyalo bagi alam gimanyo kuma inyalo keti alam nikech wan gi Jamhuri grounds ginyalo dhi kuno gi bag alam kuno ka Kirembe grounds Kisumu nitie ang'o momiyo pawe mag tugo ema gikete wan kaka johera mag adhula gino litnwa kendo kwa mor gi wach ntie ndalo moko Cleo Greece ndalo moko ne gi host Cup of Nation to banka kana ne gisega rumo pewego koro nolokre makoro akia ni pesa norumo negi ochumi odok piny ma pewege makoro kendo ne dhano koro loke ohala jikoro niniga koro aparo ni mana gima jeno wacho ni onego warange ni to adier ere kaka kae wadwa tero nini kacha wadwa tero crusade kacha to nitie pewe moko malach stadium bende ok ber gi crusade nikech giketho kama jotugo tuge ka ginyono kanyo ka jiomiel kanyo nyako kinyi ama kata godhiambo but okwago giketho lu okwago gina okwago wach Nyasaye okwago wach Nyasaye injili to nyaka yalo lakini oyale mana kumor pobedni yale okuma watu to injili nyaka kal aya le paro boke jua motie kar kama gutuke go mago maga Sekafa kipenjri duoko no chal nade duoko na chal kamano neno mana board mantie kanyo mano ma Sekafa mano Kenya gonde ariyo kachiel koda ka Kenya gol achiel Uganda gonde ariyo mano ka gintiere kar kanyo nitiere duoko go mabende nginangi ebudo thuolo mar neno mano ne graphics machielo mane nitie kata kamano ang'o thuolo mar dhi okang' machielo warangane duoko mag league ma pacho kae bang' rango duoko gi nyokoro mongi jongo ang'o wabeda gi paro ma ewi tugo mantie kar kanyo made omorowa to nyaka sani giminyalo wacho kotenore kod wadhi e tuke mag league ma pacho ka FKF mondo miyang chaka giduoko mano mori achako di tien okay Cleo duoko manyomora ne en mar Posta nikech aneno ka gichako duogo chien mondo mi koro giduogo kama onego bed nikech sani koro Posta dok chien Murang'a Seals dok chien mateni koro table chako kao kore but kendo duoko manyoko mora ahinya en mar Gor Mahia nikech our expectation nikech ne wang'eyo ni kaka wasebedo mbele no onego beni koro tuka ka champions to kang'eyo gimomiyo ok watuka as champions onego beni sani wa stamp the authority onego beni wanyiso ji ni bwana wasebedo kwa kawo kikombe ni to kwa kawe ga ni miwago nikech dhano siko nyicho ji osiko mana kacha ni wan waloyo gi offside si watimo onego ma this the high time onego beni koro wachako thumb the authority manyi mondo ng'ere ni wan the champions to wadwaro kendo wadwa defend kikombe no but league so far to pod ok rach to kama pod ne aneno ka gine sana en Sabana gi FC Leopards okane ka gidhi maber nikech gidhi mayowa mit mar fans nikech nitiere fans masani chuny gi osechako tho koro iwinjo ka jene iwinjo kocha iwinjo jako tho gi Manchester okatho we be example ano katho gi Manchester ina tiyo gi jene mana example angeni duoko thoth ahinya tie mabene wadhi thuolo kanyo mag neno gi achiel kachiel kanyo kaka gintiere mano kochako gi duoko go mago mag KCB kod mano mara aya mantie yamo sani wanene kanyo ni gin mane mantie mar Moroni Youth mar Moroni Youth kama itie kanyo kod Kenya Police
wanyane kanyo kod Muroni Youth Ogo Kenya Police wala chiela kiani ma achiel kumano buogo Uganda ochalande Kakamega Homeboyz gi Shabana nitie nyaka gi jok morwako lewni mag maniu awaneno gi mbui kacha kia gima ne otimo gi law maniu e tuk Shabana Tusker kod Posta Rangers tugo ne omoro jo Gor Mahia iwacho ni wawuok amodhi jogo ni toko bende wuok amodhi kata kamano Posta Rangers koro osewuok kama gintie thuolo mar ariyo cha waranga ne duoko mamoko mantiere kar kae mano moting'o bang' tuke 14 e lig ma pacho kae KCB 0-0 mana modhi gi FC Talanta Muranga Seals kod Ulinzi Stars bende wuok amodhi wacho ni en weekend mar amodhi thoth ka en dro ng'ato wacho ni en Gor Mahia koso Gor Mahia Gor Mahia wuok ariyo kod Nzoia Sugar haya machielo bende mantie kar kae mang'eni kama thuolo mane Nairobi City Stars ogo Bandari Simba wa Nairobi achiel kuom 0 Sofapaka oyudo loch margi kogo Kariobangi Sharks gonde 2 kuom 1 ka Bidco United ogo AFC Leopards bende gonde machal kamago gonde 2 kuom 1 magi e chal mar league ma pacho ka kendo kwa iyudo duoko machal kamagi Jen Olale mane ma omori ahinya ang'eno duoko mar Gor Mahia no kikimaki ni mar wadano ne matut kuom dakika moko mabuore wiye kanyo to pache wi duoko mawuok karka mano buogi ahinya gi mayocha ma bende ne wadhi mana yombo mano moranen ma Sofapaka nikech king'iyo kaka Sofapaka ok gisebedo maber gin gi tulo kacha gi onge omenda maber aparo ni ne gitugo maber mano buoga nen ma Kenya Police no mano buoga to tugo mano ko moranen tugo ma Posta Rangers gi Tusker nikech tugo no nen tie poor officiating kacha ne waneno kaka dakika mokwongo mag tugo no first half referee no ko tugo ne jo Posta Rangers maber mane bed kata ni Kamau iye wang to ne dodonje pap tineno kasa mano mataska penalty to matano ye no wang modonje pap mano miye nyaka kad mama no koripo bed ni timore kuom kocha kaka en nikech king'iyo tugo no first half gin manen poor officiating ni ne konyogi koro ko bedo ni nitie gimoro achiel marach to donjo nyaka pap o gimo timore maber aparo ni referees magwa gi linesman oripo bed ni giwinjore mondo ji owek bedo ka wuok e pap kaneno ni nitie kaka tugo no kotimore maber ma Posta Rangers to no ma jothurwa mpira cha ne mpira mane gidhi loyo to matine ni mano nyiso ni Gor nigi tich matek mbele kae nikech Posta tugo maber Kakamega Homeboyz be uneno ka koro idho malo to Kakamega Homeboyz ng'eno chagor matene no be odhi miwa pressure malo kae kuna paro ni king'iyo duoko mano wuok league pod pek lakini Shabana FC taparo ni gibegi miwa tabu na winjo ka ng'ato wacho ni gin ne gibire league mamiyo fans gi mondo tuwa Kenya okoro be nen kamano po be ni gibegi temo gitug kaka MCs temo tugo aparo ni anamor gi Muranga Seals gitugo maber nikech mokwongo nino ka Ulinzi mano kwongo logi to giduogo giyudo equalizer bang'e second half matene ni gin gi mijingo gidwa ni kila mpira gitemo mondo gitima mondo gilo kwa aparo ni team ka team manen kacha no tugo maber lakini king'iyo jo Bandari be tugo maber na ni nitie odiochieng' ma chieng' ong'er ma kier koro moto be kiera gibeno na giongo gi ha ong'er be kane wien kata ko bed liach be rombo penya koro mo jwang to chal nade kinde gi duto ang'eni da medo gimoro wiye kanyo to kinde ma imedo mano ang' wane ane league kaka standing mar table bende koro chung mano ka warango league ma pacho kaka ma mayudo TM bende ang' medo golo paro ka otenre kod league ma pacho kaka pok warango bende matut e weche mag Gor Mahia TM gino bida medo kar kanyo ka wanyane standing sani mano mar league ma pacho ka Rosie keta kanyo mano mar KPL mano kama nitie kar kanyo table chal nade mano kama wadabedo kanyo ka warange table ero antie kar kanyo Gor Mahia namba 1 Kakamega Homeboyz macho biro maliet ni ero Gor Mahia namba 3 ineno are namba 3 kadhi malo point achiel mana ka gin kanyo tugo mabiro next odhi bedo mapek machal nade e kin timbe gi duto nikech koro kamora nge karka KCB e thuolo mar 4 iwacho ni mai ng'ama ne wacho ka wachako season ni TM ni dhi bedo jamid table ero embo lao Posta Rangers konindo to goyo timo mutugo kendo odhi namba 3 Posta Rangers ogo Lewa neno ka Homeboyz ogomna blue ticks adi beach Homeboyz sadipo ko lose games beach mano tugo but KCB ginto pod gina mite bendo mana ento kanyo to poda chunge KCB Kariobangi Sharks to gi Talanta FC Talanta gin jo mid table nikech type mar mpira magigoyo en mpira ma ok ombele kacha to ginyal bedo go nikech gi nyithindo magin go but Cleo gini be nyiso wa ni kara nyiso wa
ni striking marwa ni piny. Ki compare leagues kaka leagues moko gonde lore tiro ni por wan piny kachana kirango kibro rango ibro riwo ginego te gondego tinyalo ni striker moloyo gin joma tin sana ng'eny gibro mana maybe midfielders nini kora paro ni mane gimonego beni kaka wan jo Kenya ohinyo wanyake national team tineno kanyo ohinyo wanyake under 18 nyi neno koro matiende ni nitiere kar striking ka onego wamanyie kaka wanyalo timo mondo mi wakonyre nikech kwadhi kama to nyiso ni pod wadhi bedo man nikech sani waonge gi striker moro miwacho ni predictable miwacho ni watu wang'eni ng'ane nyaka lo kaka yudo ka kibira kati wacho ni ng'ane to nyaka beni kokoloma to ang'eni mocho dhi loyo kora paro ni strikers onego beni warango nikech kirango en mana 1-1 0-0 2-1 ineno oken gine makirango EPL ina yudo ng'ato go mana ng'ato 5 kanye irango Bundesliga ineno ka Bayern go mna beach ineno to jo gin be gilari gondi abiriyo wan ki yudo sani kirango league manyagore ni game ma bepe ng'eny ne mas papa kadonge 2-1 mama no 3 goals and 1 koni 2 koni koro mano challenge monego beni bende warango Cleo but so far so good nini okrach table crash aparo nitiere mana gik moko matin mwabro timo to weche dhi mana mabeyo Willis onge so far so good kanyo nikech wan kaka Gor so far so good is so far so good kanyo onge nikech wan kaka Gor kaka wan malo kacha okapar ni watugo kaka opo bed ni watugo ok nyambedo ni wasetugo tuke 14 to wasedro tuke 7 mano tugo mane mwatugo no opo bed ni sani game ka game kwadhi to wang'iyo mondo waloch mondo wa create gap mbele kacha mondo kata mbele kukawa yudo tabu to jogi wasemigi gap mondo wakau gine chon ineno to kako no jogi wawe gi point achiel ineno ka Posta Rangers nika Kakamega Homeboys en team motegno kinyi bonjo nine wadro Kakamega Homeboys okaloa omawa league hapana kanya dagi Gor nyaka dog piny maneni kanye mogidhie maber mondo gine kaka tuke modong ginyalo loyo opo bed ni wadhi gi mindset mar ni tugo ka tugo wadhi ni wadhi loyo onge gimoro kendo aya kiwacho tugo ji kata mana ka loyo gin magi nyakora moge jwang we koro akonye ka ni joneno maga Ramogi TV okinyi maka wuono ginene nade weche gi maga adhula iwacho kanyo wapenjo ni Gor Mahia dash nade aya wadano kit gonde mane Gor Mahia oloyo mano weekend mane gintiere ero mane kamentie piny kanyo Gor Mahia gocho kaol kosena ngatimore gi kar kanyo mano kama wadarango sani ni tuke go bende mano bagi no mano kama ne gintiere lapno mano mara Raila Odinga Stadium Mabei kendo mane kit adhula mane ogo en paro mane mantie kar ka ng'ini ang wayudgi achiel kachiel to koro johera maga Gor Mahia gi johera maga adhula iwacho nade Gor Mahia bende tugo ka ojony koso Mike Break wacho ni an Mike kawuok ng'iya timbe ong'eyo ni Gor tek koro ka giromo gi Gor to girido debedi mane gimatimore omalero noloyo gonde machielo bende kar ka ochal nade en Gor Mahia koso Dro Mahia mano ji British wacho kanyo ni mano e chal mar wach koso en Dro Mahia koso Gor Mahia Ken Melody Kakamega ero wacho kanyo ni ero gi dhok mondiko no ok winjre eyo makare Gor Mahia koso Dro Mahia wacho ni very poorly so many draws they need to adjust or else gine dhi bayogi mane paro mantiere kar kanyo no nyaka waziri jok mochopo kar kanyo mondo mione ane adhula machalo kama ka gino Mabei odudu yawa nyingeu Facebook ka aya Gor Mahia wito points giwalo saidi my part ma fans mantiere oko kitugo mane gigoni debe ni gigocho ka giol to giol ok gigo kata Champions League mano mar Africa kata CAF ka bende benok gichopo kata kanok giyudo thuolo madhi kucho en ang'ati mo Gor Mahia gocho ka gigocho ni tiem okay Cleo aparo nitiere gimoro monego beno wamedo kanyo nitie speed moro monego beno wamedo kanyo nikech kirango waonge gi CAF mwagoyo waonge gi President's Cup pok ochakore iluongo ni Moffat ninio nitie cup mwagoyo gacha pok ochakre to kore kwa goyo 14 matches tinno style mwagochogo wayom akia nango manini aparo ni it's high time mondo coach otam the authority wadwaro coach masani koro kobede touchline kacha to nyiso players onyiso sign ni nitiere gimarach toke ka makesio sijogo
ok ni poko jo ando poko joga karodwa coach man makisi muda no wuoge kama obeta komcho obi touchline mabu chunga sa no ingeni nyalo chung Cleo inyalo chung to kine sama ok nyis jini chung akende sene no kaka Pep gine timra kaka Arteta timra kasa ni go onge touchline dongine okugochi igo kana kama dia nyime gine no coach wani ochal muna ka Ten Hag en osiko mno kwakre ni sani ok wadwar coach makwakore mani kwako tim mani kwano wacho gani mani kwako tim to juoge ok dwar kwakruok coach no changamuka mondo nyis players team mo coach aparo ni players bonego beno chak ng'eyo ni ano kande shida mar coach kata ko kwakore to keto players kata player ka players amodonje pap onge gimoro pobed ne timo ka donjo kacha an kaka defense ama an creative midfielder pobed na manyo chances ko pobed na manyo coach sama wane training coach osetimo partner osenge ni team mane ma wadhi tugogo osedonjo kacha onyisi ni Cleo in kidonjo ti Mark Jane Willis in kidonjo to Mark ngane en on pobed no chung kacha omi mana koneno mana blanda matin eco make corrections ma bendo ni coach ni kacha kata onge wan kaka players ama players e pap kacha pobed ni ngato kodonjo to ngeni angoma manyo kacha anan striker amanyo bao omia pass we create chances amanyi nyawadwa aneno ka ngani okaba kanyama kata kocha nyalo wacho ni oneno ka formation no kwak kanyama kocha nyalo donje to loko kata formation oduoko ngato chien to duoko ngato mbele mondo wayud kaka watiko ananeno ni finishing marwa ma very poor attacking marwa onge wan watugo ka joma sembo ball ineno kwa yudo joma wadhigo to wasemba mos waonge gi fighting spirit makwa donjo kacha to en ana donjo anomala mieuru bola anan mbele manyuru create chances mieuru monda manyi kaka loyo omala sani oktuka ka kubeni tugirane no ka en gi 10 goals ngamalu en gi 6 boma na time kaka last season bocho potino no ka kendo duogo motimango mokale to mana nikech apano ni gin gionge gi team spirit at the moment ma orupo beni odio ket players go piny mondo somne gi kabisa mondo gibed kaka team mane ma 2015 manu oloyo unbeaten to ma en unbeaten modolo gi draws jothuro mane momi neno anyisi Jane neno coach neno technical bench kanyo play a very big role mologe ochal mana kaka fans the reaction mar coach kacha nyalo miyo jatugo moro mabet nindo chieo wani kara akoso en ni mana kinyalo bedo kata odi inyalo do kara inisiki linga nyathi timo gik moko olwaro gik moko pintin linga ini oparo mani gimo ber lakini kigolo duondi moro matino ala kara gima timo ni ok ber matini ineno chung reaction mar coach cha means a lot to nine to chung kadagi no chung to chunga lakini ibende kaka player sama in kacha nyegi memanya loga okadagi loga does a very good job mano kwa dagi to ina yudo ka kila ngato nigi mod mare mar coaching makinsi oken ngama go koko kaka loga mano gin joma tofauti kwa hivyo players gin ka gidhi kacha technical bench oripo beni gikagidhi kacha tinyiso gini ngeuru ni udhilo ko kamano to repercussions mage ineno kaka loga kanology otieno jini e training mage gik moko beni timo gigi duto kama timore karka Gor Mahia ma e team mose register draw mathoth e league ma pachoka en gi draw abiriyo en gi wins abiriyo to poko goye maiso ni kata upango kum tuke apaga angwen mose goyo ose yudo loch tuke abiriyo ose diamodi tuke abiriyo kete kama chal nare nikech ngama ti tuke ka osego mana draw adek to win maintiere godo gin go aboro to se lose adek win rate mara McKinstry nyalo bedo ni malo kirango gi kocha machon mago mag Gor Mahia to bende kete thuolo moro manyime gi kit tugo migoyo kaka Mega Homeboys kod Post Rangers mana mapiyo wi mano kato bang'e ngotie kwa dhia ne league mabende osebedo kacha en obi mar wasunge mok dame wa stress okinyi makawuono ngotie kete kaka mapiyo acha kodi tiem kendo ingeni poko timo maber ahinya kirango nikech en nyaka nyodonji onge kata kaf moro mwasegoyo en mna league mna locally mwagoyo to Cleo ingeni kigo draw adek to ngato lo achiel osekali igo draw kaka mwagoyo moko mag nil ka igo nil mago point adek ngacha biro jo Homeboys biro to go to nil osekali koro mage calculation onego beno wagoyo this my time maber monego beno chako kwanye points kapo timbe poko jipanga points ikwanyo ga first leg mondo mi second leg chakoro itimo mna mark time en mane igo draw iloyo sani okone gubeno wago draw mang'eny gi ema dhi hinyowa koro aparo ni it's high time mondo mi coach
Ana poda feel Jen poda feel ni coach nitiere role monego beno play onego nyis ne wajama tuko vibaya time akoro joponi en time onego beni koro wa pull up our socks mondo mi wami johera wa nikech dhi chopo kama johera dhi bedo gine nikech demo mugo drono ema biro kelo tension apenji kanyalo bedo ni kata coach o push team to team ema nigi goslo yie kanyo ngene mano be nyalo beti coach nyalo bedo ni notiyo tije lakini players yie kacha maybe gin gi ngur moro kro ka gidhi kacha to gocho ni wadhi tugo mos nyalo bedo ni players nigi tie gi machando gi kacha kwa pa ni technical bench opo bed piny gi players gingeni shida ni kanye mondo kaka team ngeni wacho ni ginjia paga achiel kacha matene ni nyaka giriwre kanyakla eka mondo wayud kaka walocho technical gi kila ngato jiobed piny mondo neni team ni ere kaka wanyalo dok back to winning ways sani koro tije mabedo matek nikech eneno kleo kawada sudo wasudo mbele chon mane wadhi ndalo mag 90s kucha kano wadhi stadium kani to waketo piny kanyo players to nyiso ni bwana wach ni to gi wachgi to watieko ngeni koro sani tek makata kapo nitie goslo iwinjo mana ka jingur mana gi oko koro iyudo ka sani gine mpira masani opore machon chon e Gor Mahia no pen wadhi e training kacha warango wanyiso ni bwana coach bwana to oneno koko train maber kawuono ngani moni ni chairman no bedo open kamano nyaka sani angomo loko okingeni sani kata kitemo timono ni bwana ngeni sani seria nitie ma ok mpira moko machon mnogoyo mag adhula ka to mpira enana mpira Gor Mahia enana Gor Mahia to nitiere ngama gocho ne Gor Mahia to ndiye ngama gompich Gor Mahia ineno koro kanyo mapogruok wabo manyogi ka duogo higa manyien mondo mokete karka jutugo gi kono ni chal ma tugo ne Gor Mahia o chal ganade wamanya ne omalo wamanya jutugo machon bende wamanya Jeremy gini gibi konwa isito ka chiel kachiel kwedo makinstri bende obika ukinyi mondo ka duogo konwa ni angati mure e changing room kacha ponono ntiere ng'anyo mamuol koso diyo ka gisechi kata en bang tugo no ni winjo ko wacho ni nyithindo go noko tugo momore nyithindo go they played a very poor game matene nyithindo gi nitie gi madhi nyime kae okirango gore yudo ka sani gik moko kata kina training kits ber kama gi train perfect bas winjo maber bas gin go maka gin mana gi thume it gana ma tuga duogo ni bench to en gi ini veterium na tiende inyalo kada los ko kinisa mi eringo e gari to pod ido agon wadro gigi duto pod gigo wachako siemo gigi yayo yuma nikech kamwari ene gidhi miyo chuny wachako ginene okwadwa muonyo pain killers okwadhi malo man yok bi miyo wa stress to gibe in fact nini Gor Mahia to kime muonyo pain killer eno idwaro gani lakini ok mago kono ga wacho nyakora moge jwang sewinjo juogi odagi mano ok de wacho yamo kata kamano wadhi nyime Gor Mahia wakwau kugocho yo makare goru adhula ma johera unyalo bedo gi mor ka kuduogo Nairobi chieng ma kumbo rumo nikech akiagi Gor Mahia gitero home matches gi gitero tie home match ma gitero Mabei mano manyoro ne gin home manyocha ngeso ne gin home ne gin tiero Mabei waboro ranga ne chal mag adhula bende ka waduogo ngeni mano nikech ginene dongo otam ge pap komonde lakini marke FF mane tamo gi mondo fans bo ginecha pod nyo chungi komiti ja gine kod chane pod ochungo koro pod wani ni ka pod warito lokruok kamano nyakoro moge jwang mathoth pontiere karkae ka koro ego ni karkanyo ni Steven Oko coach mar Gor Mahia walo their game last week was bad though they had a comeback mano tie karkanyo okamor gi draw mang'eny go mano Churchill Breezy KE the second enoso wuor wako tu kwa draw wacho ni kata team manyap manade ka budho mana draw wacho ni toka ok gitang Kakamega bro kao league mano wach mantiere karakacha Michael Chola Odula Mbai wacho ni wapi Shabana United aya Shabana angwa koni nogogi Kakamega Homeboys go dario kuom nono to sani wadhi ane league moro ma miyo jomoko koso nindo ma jok moko sewe nyaka ne adhula ka Victor Tieno maka joma kiani podo pako bayan koso weyo EPL chal nade nyakora moge jwang jogi no weyo jo Chelsea nitie karka jo Man nitie timbe madongo oneno matek weekend nyakora moge jwang mutingo achak gi Arsenal long kwata gi alphabetically Arsenal ochako winjo matek do Man mano chako chiengeso gibiro kamano Man U odie madek giwuok adek kanyo ka gibiro aya ero Man U gi Bournemouth
adek ogogi adek wayo chino go molao akiano nana nonenango onana oneno matek Wolves gi Nottingham Forest draw 1-1 Brighton 1-1 gi Burnley Bayern bende nogo gonde abich kumachiel kumachiel mane gintiere nini league mar gidong Bundesliga mano team mar Victor no mano Victor tino maka juma actually igoyo mandaway kati we Chelsea podi lawi nyaka Bundesliga en goch kapolo duoko mar EPL bang tuke apaga ochiel bende Sheffield United oyudo loch margi go Brentford ni nothago Man U kata Chelsea Aston Villa ogoyo Arsenal gol achiel malet kuom nono Luton ni mai wacho ne tugo moro mapek ahinya ang'eni je nanga chak kodi ka wanono kendo waneno tuke mamoko mapontiere karka Luton wuok gol achiel kama City go gi gonda ariyo to nen comeback mano mar Man City no wach ni ma dhi bedo tugo moro maduong' ahinya ka irango gi e league ma Ingereza jok madhi Luton ok giaga mayot penja Arsenal gi Liverpool no matek Everton ero ogo Chelsea gonde ariyo Joshua kwanya ni kanye ndo yanya malich aya wamanye yo kama Joshua tiere magi jo Chelsea modar mamoko bende tiere kama masani gi link James Okondo migago nyoro masabiria nyo nyero maratari nyo wacho kaka Manchester gi Arsenal logo kawuono weche manyeno chieng' Emmanuel Vekedi leo machal nade kata kamano Fulham matuk gi maradek magi yudo gode moewa ang'wen yes magi goyo West Ham kendo first half gi go adek ochal nade bod mogik ka mang'en wadaneno ne tugo mane otieko odiochieng' manyoro Tottenham kod Newcastle mane ogo Man U cha arogo Man U mawach ni who's that team called United onyama peksani poko ido point kata chiel osego i gode moheo abiriyo gonde abiriyo osego kata to poko ido point mora mora madiwie kacha ochal nade nyaka sani again duoko go podangwa medo neno gi kacha kinde mabiro to jen mane mano buogi ahinya to mane mano obuogi ang'eni sani Man City on loan Man U dhi nade wachak mana kodi ka Manchester no buoga be nikech no kapare ni nyalo gogi gonde adek kuom nono lakini nang'wenda chiel no gol VR mana ka kube VR no mau ko mago pinodoro loya koro aparo ni Manchester United be sani tukwa be odok piny aparo ni king'iyo kaka ne watugo gi Chelsea though Chelsea be no kwatugo maber ahinya lakini kaka ne wabiro tugo gi Bono aparo ni wan ga chai moro ne waneno ni team ni ok nyal goyowa team ni tin to ne wa make blunders ma momiyo ne okoswa molowa aparo ni gima be no buoga ne mar Arsenal no nikech Arsenal jo mang'eny no miyo kichwa kong'e ni mano is a sure bet to na winjo ka jo Arsenal wacho ni VR no magi akia penalty lakini mane mit tugo samo mau kamano samo low kamano taneno ka sani ubuoth ma piny wuok e table lakini okanyal wacho ni uok kanyo permanently nikech ang'eno ka Liverpool games ma en go next pod en gi Manchester en gi Arsenal bende unaparo ni we got kanyo koyot opek to timbe matindo gi aneno ka giamwa ni timbe madongo gi Luton en team ma mit na sana season ni aneno ko tugo maber aneno kama okuongo gin mane gikongo yudo gol lakini Man City no biro gi comeback taparo ni pod ne giendelea Luton aparo ni nyalo duoko gino mondo beda modhi nikech gitugo maber Nottingham Forest pod en team na pod ahere tineno ko bende otemo be pod tugo maber ko nyacho ni timbe matindo gi okwanya chayo gi nikech gibende giwuok mayore kendo gitugo maber Tottenham Hotspur na mor gi duoko mane gikelo no gibende aneno ka gibe gitugo maber Man U ka ng'ati more gonde adek en ang'adhi mar Arsenal anga penji TM to Jen gonde adek mano gima nitie karka fixtures matie mbele ka mag Man U gidhi tobo nikech wacho ni game may expect ni olo owito nikech aparo ni kang'iyo kata defense marwa sani defense marwa them okotegno kaka ropo bed no tegno midfield marwa kae ni be okane kantie tugo moro mamit ma ji create chances finishing marwa kae ni be inano ka chances wala moropo bed ni ng'ato koyudo mpira to yudo kaka loyo onana chato kora kiana wach nango lakini game plan waparo ni pinyo pobed ni wago back to the drawing board wabeda na pinyo waneni to wan kaka Manchester United ang'o mondo pobed ni watimo mondo walo
games modog. Mane mone kupenjru be. Ni Arui United. Yes. Wacho ni United to ng'eny kata Newcastle ben gin United. Kama gintiere. Wacho ni nyaka sani duoko biro mabuogo ganda. To mabuogo ji bende en mar jo Arsenal. Nyaka sani rem mar bedo gi Arteta e touchline. Omiyo pek machalade koso mano ok en pek. Tugo untiere godo lieto sekier ka wuok malo alano biro gini kawuono angeni gipenjre penjani en angano timre nikech mokuongo ne mano neno mana mkeni bwana wamefungwa tena beni mano koro osego mani mara reyo to mede mara de gigi duto kama gintiere kata angati more mara Arsenal kapo kwa chiko chenro. Okay, aparo ni no de kaka Aston Villa no plan gima ne ngene Arsenal ochako build pole kora pani sama gichako build cha to tayari en Aston Villa osego bao ineno then koro gima Aston Villa timingini Arsenal kidwa mako maber you just mark the spaces spaces kama mpira dwa kalo nikech Arsenal okay yud kaka gi pass to idwo gi keto defense exactly nikech Arsenal oken mpira madhi malo enodwa mpira cha mulumu koro kisema ko space eni yeti dwo gi sit back koro ne girango mana Arsenal ka goyo tiki taka to gini duoge sit back nikech girango Arsenal bende the last time mane Arsenal loyo e yard gimoro yard 20 ne en mana parte ne kano wagocho gi Tottenham matini Arsenal en ngamo odwaro ni oloso mpira nyaka e box then yudo ka gimanyo timre ok ng'e sub manyo tim mar Martinelli kirwa ko to zar nyoko ber nikech once manyoso ogol Martinelli ni ti yudo ka system nyo change kabisa. Koro kenyalo wacho ni en coach nikech maka jo madongo maka jo moseng'eyo gima timoga macha first 11 mangacho ng'ani kamae to then gi communicate kata keneno kanyo pod gi communicate aparo ne en mana nyowa slip matin but ber ni kilo kamano mondo molo draw nikech kigo draw kake wacho ni oken coach sa Arsenal lakini sa Gor to kidwa wacho no ken coach no ineno nikech gimomi ya wacho gino to gibete touchline yes gima ineno sana no reaction mara Arteta to kinano Arteta en win Gor Mahia en draw win ineno koro en mchanganyiko koro to kirango reaction to girango mpangilio mar opogre gi mar Gor Mahia to gima nyalo wacho Cleo gima nyobuoga nyane gi nini Everton to kod Fulham to gi Tottenham ne gin mano kinyalo expect mar Manchester to nya expect ni nyalo timre but nyoka pano nyalo chopa ngwen magola chiel but nya ngeno dhi timore mama ni to ngene Maniti Germany wapimi Cleo wacho kama wanu wangeni ligo we mana koda wacho no kwadwa mana wacho kama gima ng'eyo gi Manchester ni Manchester to koro nyaka gi lock coach it's side time gi lock coach kanyo to koro kadwa wuoye mane madhi kelo lokruok mane madhi nikech type mar mpira ma Manchester goyo gi type mar ginen mangane coaching ma coach opogore gin gik mokari mopogore wane ane tebu kako chunga ka to bangi watika ne gituke mamoko bende matimore kor gwenge angeni anga koni kata mondo miora ne ote ne gitimore kuone machalo nade amone gane sani tebo chal kama Jen achako kodika gi wach mari mugik e tebo ni kaka entie lokruok libedo kar kanye nyane top 10 angeni ngato wacho ni logo mar Chelsea sani en Eric Ten Hag akiani penj kanyo makirange edine ne makare gimomiyo namba 10 no en angate more namba 10 cha bende koro Chelsea osewuok dhe namba 12 lokruok libedo kanye kar ka namba 1 ino kama intie kacha Man City ero pontie kar ka bang tuke acha ni kata top 5 kacha pod lokruok dhi bete maduong games midhi tuggi kanyo nyaka bed gi lokruok nikech ang'eni Liverpool games maengo en gi tuke matek kwa hivyo kwa sure no dhi locho ama ko dhi locho king'iyo Man City be sanyo ko tegno kaka no tegno last season ineno kan tie timbe matindo gibe aneno ka gibulie no pa ni top 5 no lokruok dhi bede to kata king'iyo 6 kwa dhi nyaka 10 be lokruok dhi bede nikech Newcastle be sanyo wuok pinta neno ka be otugo maber West Ham okwanya chayo gi Brighton kwa hivyo ligni tebo ni podoko chung tebo ni podhi bedo gi lokruok oro dhi bedo gi lokruok yani sarumo kar ka tiem inene eyo machal na ineno Arsenal neno wane wa mor gi Newcastle no ko yudo loch koro gikalowa koro point achiel kende man in fact unurango Newcastle to coach mar Aston Villa nyowacho ni timbe modwa golo kanyo modwa golo Manchester to gi Chelsea to kirango bende leo kirango dogi to ero gisegolo gin malo namba 3 kirango tebo neno Arsenal ka tek to Cleo
table bro lokore ineno number 7 nyaka number 1 kanyo pod nitiere lokruok nikech an gadier ni Manchester to pod nyaka bi United to nyaka bi karabich ang'wen ka to pod nikech nitiere timbe moko kleo magocho gi nying ni kende nyalo mi kata kidhi romo gi tim to nyalo koro gento pod gin gi nafas mar dhi mbele but gima nyalo wacho kleo ni katieko nitiere osiepena moko mabende janeno ga soni sana nitiere osiepena miluongo ni Kale en wuod Kano en owuok e Bera Port Sas kanyo to gi osiepena moro bende mawuok Jomvu Mombasa iluongo ni Peter Maseno owacho ni okokos ga sowani to gin jo Manchester an bi osiepena ranye akia ni gin ma jo Manchester by the way ingene nan ga jo Manchester awe Manchester ka nitiere Atlanta Olympic manigo 1996 koro Nigeria notimo maber koro nawuogi Kanu nodonje Arsenal koro kanya kana donje once a red always a red ina jama Manchester mom yo chando aka pako chopne giduto ero kamano kuom keto gi giduto ka ine uchendo makawuono poch gi pako moso chopno yo makare wana ntiere karka wana mana tieko karka in wach moro midde tieko go mugik jen an gi tim na madala milongo ni Sigana FC angeni koro jumani angeni gi dhi tugo akoni gi poch gi pak mondo gi tug maber gi ng'ia FC be timna nafuna hero ko mosne mama oyuak pile no okamose ga mos mama awino mama jaro makolale ako ni moska ni ngira kan ber agonero ka bana kum chopo karka wote machel madonyo karka kuom Felix Lumumba owacho ni antiere karka mor gi chendo mar rupinyo kinyi makawuono gino marito en tugo mano madhi bedo kata kod jogo ma osenyiso lony margi motingo Kennedy Ochieng mano matugo ne skul ma Kisumu Day kachel koda ka Musingo High School mano Collins Ochieng ka entiere karkae mabende entiere karka kodhigo nyime owacho ni tie league tournament madhi nyime miluongo ni Hisani Foundation Tournament matugo kacha itime East Seme motimore weekend mokalo ni kendo pod dhi nyime karka wacho ni Nyabera FC bende ochopo yo makare kata ka gitugo kod Kit Mikae FC mano kama gintiere karkanyo ote machielo mabende ntiere wuoka Kiabuya Primary School mano kama ntiere adhula mobendo bagi mano mara Lilian Ngala Tournament Cup mabende timore Kiabuya ochakore odiochieng' manyoro ringo nyaka tarik 15 kauntiere karkasa joloch boyudo mich ma opogore kama gintiere tuke gi medo mana donyo kora mogi jwang med orno ote e peo mag tuke wadhi bedo karka mondo wakelni weche gi mag tuke kaka gimedo mana donyo no to mondo mi jogo mantiere koda live e mbui mar Facebook ikne kodo maracha ngeni watieko karka ka koro warango gi achiel ka achiel awacho ni ote mana mudonjo karka sari to seromo kaldeka dek Odhiambo Joseph Kombo wacho kamae Cleo mosna welo to nyisna picha ni kaka timore polo kaka timore piny otherwise the mighty Manchester United will remain united nyisna Arsenal achiel no ni owel limit the mighty Manchester United iwinjo ote Eric Odek ondiek wacho ni okwamor gi draw mang'eny sana gibiro hinyo Gor Ruth Nyathi Ochieng Gor owetegemea omala ahinya Kakamega Homeboys biro mayore awinjo ukano moja Maurice Otieno erokamana nyabede kuom kete karka wamora nyen ukete karka nyakora mo jwang motingo Stanley Ojowi Steven Odindo kachel koda ka Wood Kadawa Noah Jackton erokamana inya na kelu cheno makawuono ja Manchester Chiel mantiere karkae ka wamedo kata Solomon Atito ka ntiere ka kod German City on loan mabende German Union denial mano Jeno Lale kod TM Arsenal achiel ma wan kawuono kiny makawuono ma Germany bende machon mani koro ni ka waduto Willis Odembe eru kama nyakom kete chendo makawuono nyakwara mogi jwang'in bende wagoniro kamano kendo rit masani wameda kete Ramogi TV nyika Cleophas Watch yakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango rit masani